than from be the county money or county they go. Governors yuak ni un kuriworo gi jatend piny Kenya to ntie kaka uduoko piny weche mag counties miluongo ni devolution. Devolution ni ok bere ahinya nikech giwacho ni kuriworo un kaka joma chung' ni weche mag thieth to chak udhi wuoyo gi jatend piny Kenya. Uduoko piny wach mar devolution. Clifford, ingeni devolution osebedo higni 10. Wan jothieth ingeni wacho ni kanyango wuok e pi. Kanyango wuok e pi to nyisi ni ei pi kacha cha nitie gik magalagala. Ok onego bed ni penjo, onego bed ni ing'eni kucho galagala dier. Osiptende mag public hospitals mantie Kenya ka sani, jopiny ong'eyo kabisa ni kidhi e osiptal mar public ibo bedo kanyo seche 12 kata seche 24 mok ineno daktari. To kapo ni nono ineno daktari, ibo nyisi ni dhi e lab oko nikech lab man osiptal no onge reagent kata ok ti. To kapo ni lab no tiyo, kidhi e pharmacy ibiro ka onge yedhe kata ibo dhi oko. To ma osetimore higni 10. Nyiso ni jopiny thothne uso lo mondo yud thieth ka chuno gi nyaka dhi e private hospital. Koro giuso lopegi, ji uso dhok to services ok timre. Mano nyiso ni devolution mar human resource mar healthcare over this period osetamore. Gimoro ok nyal temi higni 10 to tamore to pod wacho ni no watimura tema. Koro gimoro wacho ni jothieth mag KMPDU waneno wacho achiel niya ok onego bed ni watemo wacho ni devolution mar healthcare kata healthcare odhi e counties to jok mo ochung' ne osiptende counties gi kaka governors, kaka ministers mag CCs mag counties, kaka MCAs, jogi te ok dhi kata osiptende go mondo oyud thieth nikech ging'e ni onge thieth kanyo. Koro mondo thieth obed kanyo nyaka ng'e ni nitie gik mamiyo ji dhi kanyo moyud thieth. Mano miyo wacho ni ok en mana mar jo KMPDU kende to mana mar konyo jopiny mondo odhi osiptal owe uso lo. To koro king'iyo sani Davji,